mage ma thoro donjo e sako makama oyawe ni jite piny Kenya koso ntiere mana oganda mamoko ma pono Nyasaye obogo lwetgi mondo mi otime kungo machalo kama to kungo te ngata nyalo kungo. Cleo gima nyalo wacho en ni sako oyawe ne ngata. Kendo ing'eni nitiere sakos kategori mopogore opogore. Kaka Kimisitu Sako ene kategori mar the salaried. One private lakini one salaried. Tiende ni most of joma ne donje sako kaka nochakore gi jok man gi msara dwe ka dwe kata jok man gi yor yuto moro mochanore. But nitiere sako mopogore opogore. Nitiere sako mag jopur, nitiere sako mag udi, nitiere sako mag transport. Paro ka NTSA obiro to wacho ni ngata matatu mora me barabara nyaka bedie sako. Koro sako gi nitie mopogore opogore. To sako gi oyiene ngata donje. To kadwa duogo monda awach mang'eny e sako ka sako, abro chako gi sako machalo kaka Kimisitu Sako. Kimisitu Sako oyawe ne ngata. Kendo